Kwan jopuonj ma osetho kokale masira mar bas manyo tumo jopuonj manyo wuok e yiero mar Kupet omedre nyaka 3 bang' japuonj machielo wito ngimane ka yudo thieth e osiptal ma Kenyatta. Ma oyangi kod jatend migawo mar somo Migoso Gamba motimo limbe mare kar thieth ma Aga Khan mar neno jotuogo kendo osingo miyogi sir madwarore mar yudo thieth. Jopuonj mamoko 12 dhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore. Jotelo mamoko bende ochopo mar neno jotuogo kama oting'o jagoro mar Kupet Akelo Misori kod en duol mandiko jopuonj TSA. Unfortunately, we lost 2 of them, one instantly and one at the hospital here. 26 of them were injured, 13 were treated and discharged, and we have 13 in various hospitals in Nairobi. The school will not have 2 teachers, and the trauma which has accompanied the whole experience of that school is that even the learners are very anxious. But now to allay the fears of the teachers, especially when you bring them to a facility like Aga Khan, is that our happiness, and we appreciate the intervention of SHA to take over the proceedings and to give the teachers assurance that they are taking over.